Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Geno kanyo ni intie makare kama murama intera geno kanyo ni rio makare ne odiochieng' machielo mabende wayudo thuolo mar bedo ka erika watayore chirono mar chuny wach ma ikelo ni kodan Brenda Agenyo kokalo wang' jowi mari mar Color TV kama murama intera ka uthroni makende mar wakini machiegni mondo mi watare kodi e chenro ni eki kaka pile iyudo wa e mbui marwa mar Facebook Color TV Live, mano mar YouTube Color TV, mano mar X Color TV kachiel koda kamano mar Twitter Color TV. Omiyo kama murama intiere akautroni marwa kikendo ni machiegni inyalo oro na kanyo oteni machuoka koponi neno wako kalombuino mar Facebook Color TV Live, inyalo wena ote mari kanyo ang'na somgi e sechego mabiro. Kawuono en chieng' tich abich gara chieng' ero mar Friday mabende wadonjo godo kanyo watiko godo jumani eki kendo wadonjo kanyo e weekend ageno kanyo ni jumani odhini makare. Wadhi ng'iyo moko kuom gigo mabende koro to timore e jumani eki, wadhi ng'iyo moko kuom weche goeko mana momakore ahinya ma wadhi ng'iyo kanyo ni mago motimore e jumani. Kachako kanyo gi weche goeko mag somo, bing kanyo ni jonyuol sani koro to ikore malich mokalo kendo skunde ikore mano ne rwako nyithindo ne ondamo mar ariyo kata tam tu mano kochopo kanyo juma manyien mabende koro tidhi yaw skunde e pacho kaeri ne tam mar ariyo mano bang' kano olorgi ne tam mokwongo. Jonyuol kata jopuonj mano kokalo riwruok margi mar Kupeta kachiel koda kamano mar NAT waneno ka e jumani jopuonj no wuok oko mager tung' mosuo koda ka piny owacho ma pacho kaeri mano kotenore koda ka wach okumba mar thieth mar SHA mabende koro to yande ne giwacho ni nitiere kaka ok ti maber kendo jopuonj ne singo mar dhi bago ng'anyo kendo jwang'o tijegi mano kochopo kanyo juma manyien midhi yawe skunde e pacho kaeri. Kata kamano ne waneno ka romo makende ne obedo e kind duol mochung' ne ndiko jopuonj e pacho kaeri TSC kachiel koda ka jotelo mag Kupet koda kamago mag NAT kama bende ne gitwak ewi kaka ginyalo tieko wach ywaruok kata rach mar SHA mabende koro to jopuonj ywago ne osebedo ka ok tinegi maber kendo ne giketo winjruok makare mabende koro to dhi neno ni SHA otiyo makare ne jopuonj e pacho kaeri ka bende jopuonj koro to singo ni gibiro mana dhi nyime koda ka chenro gi mag somo. Omiyo janyuol ka janyuol mabende samoro pok notimo ikruok moromo kaparo ni samoro weche mag somo nyalo bedo koda ka ng'ikruok, wan koda ka geno ni weche somo nyalo dhi makare kendo wago erokamano ni chenro mag somo nyalo dhi makare mano kochopo kanyo juma manyien forgive me for iga manyien juma manyien kochopo kanyo juma manyien ma chenro mag somo koro to idhi chakora yanga e pacho kaeri. Bende ka wang'iyo kanyo weche goeko mag siasa kaka koro to chalo e pacho kaeri, ka wang'iyo kanyo ni duond buch siasa mar ODM kachiel koda kamano mar UDA mabende ong'ere kaka broad based yande ne koro to ODM wuok oko tung' mosuo kamano mar UDA ma otele koda ka Laktar William Ruto ma en jatend piny Kenya mabende koro to nyane ne giwacho ni nitiere kaka koro to ok osebedo ka ochiwo negi luor kendo ne giwacho ni gidwaro luor ka bende giwacho ni biro chuno gi mondo mi kik gidhi nyime koda ka winjruok mane gidhi bedo godo kata twak ma osebedo ka dhi nyime e kindgi ka ne giwacho ni koro to winjruok makamano gibiro golo oko kendo gibiro chungo jotelo kochakore e laro komno mar ker nyaka e kom mar MCA kendo e gwenge duto. Kata kamano odiochieng' manyoro ne waneno kanyo ka duond buch siasa mar ODM kachiel koda kamano mar UDA ne obedo piny manoromo makende manotelie koda ka ker ma pacho ka Laktar William Ruto kachiel koda ka ogai mar duond buch siasa mar UDA mano Migosi Oburu Oginga mabende en senator e county no ma Siaya. Awaneno ka jotelo go bago romo makendo odiochieng' no manyoro kama bende koro ne giwinjore mar dhi nyime koda ka twak e kindgi kendo ne giwinjore mar biro neno ni giloso komiti moro mano e kind duond buch siasa ariyogo mabende koro to biro bedo piny kendo biro wacho 1 2 3 mabende koro to gibiro dwaro mondo mi winjruok makamano obi obed makare. E winjruok makamano mano mabiro neno ni giyiero kanyo jotelo
mabeyo kata jotelo go eko mabende koro to nelemo mopogore opogore mano koting'o jotende migepe kaachiel koda ka dwaro mamoko mabende duond buch siasa mar ODM koro to nyalo dwaro. Kata kamano pod wang'iyo kaka weche biro chalo mbele kanyo nikech nyaka gie sani pod wachore ni duond buch siasa mar UDA mano ma otele koda ka Laktar William Ruto to pod oramo ni wach zoning is no. Remember duond buch siasa mar ODM dwaro mondo mi koro to otim gino miluongo ni zoning manyiso ni gwenge go ma ODM ni koda kambi ka gwenge go mag Nyanza duond buch siasa mar UDA ok nyal chungo ng'at gi mora mora. Kata kamano UDA to chalo gima dwaro mondo mi ochung jogegi e gwenge go eko ma e gwenge duto e pacho ka ma ok ging'iyo zoning ma ok ging'iyo ni ma kar ODM gichunga jogegi kuonde duto. Ende ma en gino mano neno odiochieng'no manyoro kama bende koro to duond buch siasa mar UDA ne jobago yiero mar gima adundo e gwenge mopogore opogore e pacho kae kama oting'o nyaka kaunti ni ma Kisumu, kama oting'o nyaka gwenge go eko mag Migori kocha, kama bende waneno ka nitiere jotelo moko ma bende no mi nyaka wuok oko kendo koro to ne loso gi jopiny mano wuok oko korwako lewni go eko mag UDA kendo ne giyiero kanyo jotendgi motelo negi iluongo ni grassroots elections no tim kod duond buch siasa no mar UDA. Ne waneno kanyo ke gwenge go eko mag Nyatike kocha migosi Dickens Anyanga ma bende koro to no yiero kaka jatelo makono mano gi duond buch siasa mar UDA kendo no miye kanyo otiko. Bende dochiegni ma kawuono wabedo kanyo gachiel kuom jogo makoro to dhi laro kom mar Senate e kaunti ni ma Kisumu mano koda ka otiko nero mar UDA ma oromo nyisi ni duond buch siasa mar UDA pod dhi chungo jogegi mae kama weche bede matek pod gidhi chungo jogegi. Ende bende ka wang'iyo kanyo duond buch siasa mar ODM odiochieng'no manyoro iluongo ni MP kata jaod burano ma Homa Bay Town mano migosi Peter Opondo Kaluma no chako wacho kanyo ni ODM dhi dwaro kom mar jalup ker. Achiel kuom gigo mosebedo ka kelo ywaruok between ODM and UDA en kom noero mar jalup ker. ODM koro wacho ni gidwaro gini 50-50 gisiro ker Ruto ndamo mare mar 2027 and at the same time ker Ruto nyaka koro to migi kom mar bedo jalup ker. Mano is the only way magibro neno godo ni gisakiwa komno eko mar ker minso ni ka ker Ruto bro dhie retire 2032 to obro siro jalupne jala mabiro bedo ni oluwe mane 2027. So migosi Peter Opondo Kaluma no wacho kanyo ni ODM pod dhi dwaro komno ero mar deputy president kendo gidhi dwaro gino mondo mi koro to bedo 50-50 ka wacho ni ok gibiyie ne giriwore kata gitiyo kanyakla koda ka duond buch siasa mar UDA ka opo ni ok dhi migi kom mar jalup ker. Weche pod medo terore malich mokalo. ODM bende orido. Ok wang'eyo kaka biro chalo e mbele kae nikech dwaro mag ODM ka ok obedo met to mano nyiso ni ODM biro thegore, ODM biro golore oko broad based kata riwruogno ma osebede kindgi koda ka duond buch siasa mar UDA ma biro neno ni gisiro ker ma pacho ka Laktar William Ruto e higa mar 2027 e ondamo mare mar bedo ker e pacho kaeri, ondamo mare mar ariyo. Jatlono eko bende nowacho kanyo ni e higa mar 2027 duond buch siasa mar ODA koro to nigi votes maromo kanyo 4 million ma bende gibro neno ni gichiwo ne ker ma pacho ka Laktar William Ruto 4 million ODM mago ODM votes kende ka wacho kanyo ni namba no duong' kendo romo gi bagen mondo mi koro to giyud kom mar bedo mar bedo komno ero mar jalup ker ma pacho kaeri. So twak makende kata tudruok makende pod dhi nyime kinde duond buch siasa ariyogo ka po gibedo winjruok makende kata kamano warito neno kaka weche go biro medo timore pacho kaeri kaka wabiro medo kelo nigi kokalo wang jowi mari mar Kala TV. Seche nogo bende neno kanyo yiero madundo mano tim koda ka duond buch siasa mar UDA mano bende asewacho kanyo ne waneno kotimore odiochieng'no manyoro. Wach machielo masani trend e pacho kaeri to enye kaunti ni ma Kisumu en weche go eko kata limbe no
mar kweth mag duond buch sasa mar ODM mabendo balo mong'ere kaka Linda Mwananchi makoro to dhi bago romo makende kata dhi timo limbe margi e kaunti ni ma Kisumu mano kochopo kanyo tarik 26 madhi bedo kanyo chieng' Sunday kata chieng' Jumapil ma wadhienie odong' mana kiny kende kaeto Sunday to romo makamano timore e kaunti ni ma Kisumu. E seche nogo to odiochieng'no ma kiny ma en chieng' Saturday gidhi bedo gi romo makende e kaunti ma Vihiga kama bende koro to jotelogo eko mag Linda Mwananchi mano kama oting'o migosi James Agro Rengo, governor ma Siaya County, senator ma Nairobi County migosi Edwin Sifuna, jaod burano ma Embakasi East migosi Babu Owino, Godfrey Ososi ma bende en senator e kaunti no ma Vihiga. Jotelogo koro to bago romo margi odiochieng'no ma kiny e kaunti ma Vihiga bang'e to gidhi molo e bomanieki ma Kisumu mano chieng' Jumapil kata chieng' Sunday odong' mana ndalo achiel kende. Romo makama eri en mano mabende koro to osenyuolo paro mopogore opogore e kind oganda to ahinya e bomanieki ma Kisumu ka bende koro to luoro nyalo bedo ni maybe wechego mag arita kwe kidek chochni kata kamano wan gi geno mamalo ni wechego mag arita kwe dhi bedo makare. Maeri en kaluwore ni jagoro mongirore tend migawo mar arita kwe migosi kata Laktar Raymond Omolo yande ne osemole bomani ma Kisumu kendo notimo romo makende koda ka jotelogo eko kata jokanyo e sekta mar bodaboda mana mar twak kata mar neno ni wechego eko mag arita kwe olosi kendo dhi obedo makare. Seche nogo bende Inspector General mar obila ma pacho kaeri bende yando osewuok oko kendo osego dhoge ka owacho ni gisetimo duto manyalore kendo gidhi neno ni wechego mag arita kwe obedo makare ne oganda jo Kisumu e seche maromo makamano dhi bedo ka gin koda kadiera ni onge chochni moro amora mar arita kwe ma samoro biro bedo. Magi duto timore kaluwore ni ndalo machien wasebedo ka waneno chochni e wechego mag arita kwe, gino ma osebedo konyuolo paro mopogore opogore e kinde ka kinde. Chochni e wechego mag arita kwe ahinya e kaunti ni ma Kisumu e kinde ma Linda Mwananchi osebedo Kisumu kaeri yande ne waneno ka e airport mano kinde mane gin gi romo makende e kaunti ma Kakamega ne waneno kanyo ka moko kuom gino monji mano e airport ma Kisumu ka. Bende nyocha waneno ka migosi Godfrey Ososi ma en senator ma Vihiga County kanolimo bomani ma Kisumu kama ne intiere magawa moro ne omonje e bomanieki ma Kisumu kama bende osemak achije moko manitudo koda kamuja makamago. Koro mago gin wechego eko ma bende osebedo ka koro to nyuolo paro mopogore opogore kendo oganda jopiny kaachiel koda ka jotelo mang'eny osebedo ka wacho kanyo ni giikore ne romo makamano kendo gikwayo mana kwe kende. Governor ma Kisumu County ngire Peter Anyang' Nyong'o bende yande osewacho ni Kisumu County en kama koro to kwe kende ema ilamo kendo kwe kende ema ikwayo ne oganda ma Kisumu mondo migirwak kweth duto mag siasa manyalo limo kaunti ni ma Kisumu kendo giwacho kanyo ni wechego mag arita kwe ging'eyo ni biro bedo makare ka bende jopiny okwa mondo mi oyie okel kwe makende e kindgi giwegi. Odiochieng'no manyoro ne waneno kanyo ka jotelo mopogore opogore kamoting'o MCS Buora ahinya mowuok e kaunti ni ma Kisumu oting'o kanyo moko kuom jotelogo eko ma bende koro to ni e kom kamoting'o migosi Samuel Atandi ma bende en achiel kuom jotelogo mowuok e gwenge mag Siaya ne omolo e bomanieki ma Kisumu odiochieng'no manyoro kama bende ne giwacho 1 2 3 mane ginyalo wacho mano motelo ne romono mar Linda Mwananchi. Waneno kanyo ka jotelo nowuok oko to campaign mano from airport ne lich odiochieng'no manyoro e bomani ma Kisumu. Kata kamano jopiny bende sani koro to wuok oko, jopiny e bomani ma Kisumu wuok oko ka giwacho ni gidwaro kwe kendo girwako Linda Mwananchi mondo mi omol e bomani ma Kisumu. Mere kane moko kuom jopiny ne loso odiochieng'no manyoro. Bana campaign ya kila mtu. Na ODM ilikuwa na campaign everywhere. Kila mahali Kenya mzima. That's why ilikuwa popular. Juzi Linda Mwananchi campaign Mombasa, na campaign Nakuru, campaign Kakamega, hii wiki inakuja Kisumu. Ningeomba kama unajiita guu, usikuje kwa Linda Mwananchi. Sisi pale hatuna maguu. Linda Mwananchi ni party ni movement inasimamia ile vitu Raila alikuwa anasema. Raila alikuwa anapigania ndio Linda Mwananchi anapigania. Linda ground na Linda Mwananchi watu wa Linda Mwananchi. Kwa sisi Linda Mwananchi ndio anatetea ile maslahi Raila alikuwa anatetea na bado ni ile ile. Kama ni kwa ningependa kusema kama mkazi wa Kondelela hakuna mtu anijui hapa. Kila mtu anajua mimi ni mtoi hapa. Ningependa kusema baba, kama una vile unataka kuja kwa faith, usikuje. Na ukikuja kwa faith, kuja support sisi.
Kuzindo group inakaa, hakuna group nyingine. Ososi wakina Sifuna na wakina Babu Wino. Babu Wino nilikwambia shikana na Sifuna, naona mmefanya chenye nilikwambia. Nataka kushikanisha watu mpaka kwa kitu kimoja. Linda ground pia nyinyi kujeni mjeni linda wananchi. Kwa hiyo movement inasongesha wa Kenya pale Raila anataka. Na ningependa kuambia yes. Maana kuna maguzi Kisumu. Na Kisumu haijaikuwa na maguzi. Sisi ni masupporter. Sisi kama mimi nasi hivi ni supporter wa Linda ground. Linda mwananchi sorry. Ningependa kusema kwa vijana nyinyi wote mko hapa. Endeni mlinde wananchi pale. Mtu asilete kelele pale. Kama unaleta kelele wewe utatolewa kwa hiyo group. Kwa sisi pale kwetu tunalinda wananchi. Atujui sisi hatuna group. Na jana una sura gumu, sisi tunakaanga aje mtuambie. Mimi ningependa kusema linda wananchi. Tunakuja na campaign hapa Nakuru, tunaongolia UDA. Sasa itakuwa Kisumu ndio tunaanza tunauziwa uoga. Mtu anakushtua na nyoka aliyekufa baba. Mimi kama mkazi wa Kisumu na mkazi wa Kondele nasema vijana power. Sisi tunaenda kulinda wananchi pale. Uwori ground tutakuwa. Na kama wewe ni guru, nataka niende guru anakanga aje. Usikuje pale baba. Pale hakuna guru. Sawa? Mano moko kuom jopiny to nyaro were bomani kima Kisumu kata kaunti ni ma Kisumu no kanyo ka jokondele no osewuoyo no kanyo ka moko kuom jogo modako bunga ne osewuoyo videos nyoko kanyo mopogore ka jopiny koro to wuok oko kendo gikwayo mana kwe makende. I think that is a good move for jopiny ma Kisumu mondo miyo kwa kwe makenje mondo miromo makamano ko bio bedo to bed mano man gi kwe iwacho ni jotelo ka jatelo kata kweth mag siasa obed mago makwedo piny owacho bed mago masiro piny owacho bed mago machalo nade oyiene gi mondo mi gius sera margi kendo gilos koda ka jopiny. Mana kaka jafombo marwa Justus Adoyo no wacho gokinyi ni ka ok ochuno ni nyaka idhi kanyo ka iwinjo ka ok iwinjri gi jo kweth ma samoro duoko ka ok iwinjri gi jo linda mwananchi ok iwinji ka weche gi mori ok iwinji ka gimochuni ni nyaka idhi kanyo onge then don't go there to cause chaos. Just go bede odi ine TV ni mos inyalo luwe TV bede odi dhi nyime gi tije ni timo handi tim giri minyalo timo mana mar neno ni kwe obedo. Miyo oganda jo Kisumu koro to wacho ni gi ikore malich mokalo ne romo makamano kata kamano kwe makende emikwayo. Omiyo ngata manyalo bedo gi paro maybe mar kelo chochni ka magarita kwe and all that wang'eyo ni chochni magarita kwe wasebedo kwa neno e rombe mopogore to enya mag linda mwananchi nyaka ne chakre kata kamani kwayo kwe makende e bomani eki ma Kisumu ma chieng' Jumapili romo makamano dhi bedo. Omiyo ka biro chuno ni nyaka wuogi dhi e romo no dhi gi kwe dhi gi mor to kidwa wuok oko mar samoro timo njore and whatever kendo chochni magarita kwe ok nyal biro bedo ni makare. So mano ni kanyo e seche nogo bende odiochieng'no manyono no kanyo ka migosi Godfrey Ososi ma bende en senator ma Vihiga County owuok oko kendo kwedo weche moko mabende nowachi manowachi e jumani eki kodaka jatend migao mar arita maiye mano migosi Kipchumba Murkomen kanyo chochopo e nyim komiti mar od bura mamalo ma ochung' ne rango weche go mag arita kwe kama bende ni dayo dhoge to enye weche go mag gunism kata hooliganism mabende sani koro to neno e pacho kaeri to jatelo no ne owacho kanyo ne olero weche moko ko wacho kanyo ni yes en gima diera ni jonjore kata guns to nitiere to enye bomani ma Kisumu kata kaunti ni ma Kisumu kata kamano no wacho ni moko kuom josiasa ema osebedo katiyo kod gi marach gin mana rowere ma samoro bende okoso tije magede gi tim kata kamano josiasa osebedo katiyo kod gi marach kata kamano kano penje gimomiyo koro to poko mak ji 17 duto mano tudi koda ka monje mano tim ne migosi Godfrey Ososi e bomani ma Kisumu to migosi Kipchumba Murkomen ne owacho kanyo ni ji 14 kuom ji 17 go ne oringo molalo oko e piny Kenya gine pinje ma oko kendo piny owacho kokalo kuom tend migao mare koro to tiyo matek mokalo mar neno ni omaki ji 13 nikech ne omaki ji 14 go ne osemaki mana ji 3 kende ji 3 monano ko maki kendo chopo nyaka e doho kendo doho weyo gi thuolo koda ka bond
Kata kamano ka ning'iyo pichano mar CCTV ne omako ojende modhuro ne oyuoro kanyo. Omiyo migosi Kipchumba Murkomen yande ne owacho ni 14 out of the 17 gin jogo ma bende koro noringo kendo nie pinje maoko, kata kamano pod imanyogi. Migosi Godfrey Ososi kane loso to kwedo wach makamano ka odwaro mondo mi omak jogo duto mane omonje. Maire kane jatelo noloso. The principal secretary is not here. I would request the committee, if they really want to help me as the senator and the victim, the cabinet secretary should be available, and the principal secretary, because the cabinet secretary has given a statement. First of all, I have a problem with that statement. This statement was given in the National Assembly by the principal secretary, Dr. Raymond Omolo, and it was rejected. Just word by word, it has been brought to us, and this time signed by the cabinet secretary. And also, the cabinet secretary has been making inconsistent statement on my matter. The other day, he claimed that these assailants had run out of the country. The information I have, and which is being provided by the people of Kisumu, is that these assailants, some of them are in Kisumu, others have been transported to Nakuru. And in fact, if you want to know the level of impunity over this matter, some of these assailants were in court when the 3 colleagues were brought in court. They were among the audience in the court. And they were not being arrested. And the police in Kisumu know these people. The public in Kisumu know these people. So the matter here is that I would like the cabinet secretary and the principal secretary to come here so that I can face them head on. And I want to say, we cannot proceed. Mano kaka jatelo no ne loso ka odwaro mondo mi koro to maki ojende makamago mabende notimo tim makamano mano we koda ka inyruok mopogore opogore kama bende noringo kode nyaka e od thieth mano ma Karen Bore Nairobi, kama bende jatelo no bede ndalo moko matin ka odhi nyime koda ka yudo thieth. Omiyo jatelo no koro to chayo malich mokalo tend migawo mar arita kwe mapacho ka mowacho ni ok odwa tiyo tijge yono mowinjore. Kata kamano wageno kanyo ni tich tiyore, wageno kanyo ni migosi Kipchumba Murkomen kaka yande ne osingo kanyo ne gidhi nyime gi timo apedha magera ne ji 14 go. Wageno kanyo ni biro magi kendo kaw ne gi mibyo namo mowinjore mar chika kaluore koda ka role mane gi play mano e monja mano timne jatelo no. Monj makamano en gino mabende koro to jotelo buora e pacho kaeri ne owuok oko kendo nokwedo malich mokalo. Thoth jotelo moso mago manie kweth makwedo piny owacho kamoting'o migosi Edwin Sifuna, kamoting'o migosi Kalonzo Musyoka, ogai mar duond buch siasa no mar Wiper, kaachiel koda ka migosi Rigathi Gachagua. Jotelo gi eki duto ne owuok oko mar ne kwedo malich mokalo weche makamago. Chenro mar Niko Kadi en mano mabende kuro to dong' mana ndalo moko matin to rumo e pacho kaeri. Omiyo gisani waneno ka rowere pod imed jiw malich mokalo mondo mi koro to wuog oko kendo ndikre kaka jogo ombulu seche ma koro tikwano mana days, it just days, only days mondo mi rowere wuog oko mar ndikore kaka jogo ombulu e chenro manyocho yaw iluongo ni mass voter registration, mane en chenro eko mano kaw ndalo 30, chenro ma koro to dhi kaw ndalo 30 kodong' just some few days to chenro makamano rumo e pacho kaeri. Oganda jopiny pod ikwayo kendo jotelo mopogore opogore pod owuok oko. Njoweno ka migosi ogai mar obisa mar Wiper migosi Kalonzo Musyoka gilange nowuok oko kendo kwayo jopiny mondo mi owuog oko mar neno ni gindikore kaka jolut ombulu. E seche nogo bende koro to data pod nyiso ni nitiere kwan ji mathoth mapok owuok oko mondo mi ondikre kaka jolut ombulu. Ka odiochieng' manyore bomani ma Kisumu, achiel kuom jogo mabende koro to chung' laro kom MCA ma Milimani Ward mano migosi Victor Jajoka ne jowuok oko gilange kendo ne ochomo Huduma Center tir kama ne otero kanyo rowere buora mano dhi ndikore kaka jogo ombulu, kendo ne giwuotho ka gimobilize bomani eki ma Kisumu mangima mondo mi koro to rowere wuog oko mar neno ni gindikore kaka jolut ombulu
ne yiero maduong' mabiro higa mar 2027. Seche nogo bende jotelo go manie kweth makwedo piny owacho ka otenegi koda ka migosi Rigathi Gachagua koda ka migosi Kalonzo Musyoka timo limbe margi e gwego mag Ukambani, kama bende gin bende gikwayo mano oganda jopiny kachiel koda ka rowere mondo mi koro to wuog oko mar neno ni gindikore kaka joluto ombulu. Juma ne bende nwaneno ka e kaunti no ma Migori, bende women rep e kaunti ma Migori mano Mikai Fatuma ne owuok oko kendo no makore koda ka ojende mane gwego mag Awendo e lap no ero mong'ere kaka Green Stadium, kama en bende no jiwo jorowere mondo mi owuog oko mar neno ni gindikore kaka joluto ombulu. Iwacho ni rowere mathoth kwan rowere mathoth pod wachore ni pok owuok oko mondo mi koro to ondikre kaka joluto ombulu. E seche nogo bende nitiere paro mancho ter e nyim od bura mamalo mondo mi oketi mondo mi okalie ka koro to kipande, wacho ni kipande mathoth okwame e Huduma Centers mopogore opogore. We kipande poko ka kipande gi kata kuonde mane ji ondikore mondo mi ondikore ne kipande go iwacho ni okwamo kuonde mathoth e pacho kaeri, kendo koro to ne paro nitie mano ne otere nyimo od bura mondo mi ogol kipande makamago oket e lwet jo od bura. MP ma area no koyud ni kipande maromo kamaeri wuok e area makama e constituency makama, to kipande gi mi the MPs odhi godo nyake constituencies go eko mondo mi ging'e ni to kipande kacha ng'ani wuok e gweng' mane wuok e ward bane mondo mi many jogi one by one. Ka kipande osetere e constituencies ma mondi kanyo kata kar chung'ute bura to ichak ing'iyo kanyo ni to ward mane tichak itero kipande ge ward kanyo to koro ing'iyo ni ya e gweng' mane to gweng' koter ne chief ka chief ok nyal koso moko ng'eyo ni ma kipande mar ng'ama kama mondo mi kipande gi ochop ne wegi mondo mi ter jogi achiel kachiel ondikre kaka jogo ombulu. En paro maber no chwal kanyo nyimo od bura gachiel kuom jo od bura ma pacho kaeri madwaro mondo mi otim gima kamano. Maybe nyalo konyo. Iwacho ni kipande mang'eny pok wegi okaw, kendo ma nyiso ni kwan mag jogo mancha maybe duol mochung'ne ndiko mochung'ne tayo chenro mag yiero pacho kaeri IEBC, kwan mancha gigoyo samoro ok nyal chopo e wang'e kanja gidwaro mondo mi gineni gindiko jogo ombulu manyien maromo 5 million. Ande jogo ombulu manyien gieki thothgi gin mana rowere ma pod tindo, Gen Zs ema pok to wuok oko kendo mi ondikre ka jogo ombulu kaluwore ni gin jogo ma bende koro to dhigo kura for the first time. Omiyo pod ikwayo gi akwaya kata in ma inena gi seche gieki wuog oko mondo mi ndikri kaka jago ombulu. E weche mamoko en ni oganda jopiny kowuok e gwenge mag Bungoma, oganda jopiny kowuok e gwenge mag Bungoma koro to no bago ng'anyo mar tipo ma bende koro to gikwedo godo malich mokalo jaod bura margi mano migosi Jack Wamboka ma bende en jaod bura ma Bumula ma bende koro to no chungi chenro mage mag bedo jakom mano e komiti mochung'ne weche go eko mag omenda iluongo ni Public Investment Committee e od bura mamalo. Migosi Jack Wamboka nitiere ka koro to od bura no tudo koda ka weche go eko mag mibadhi. Iwacho ni chal ka gima nokawo asoya moro kendo nonro pod dhi nyime. Bing ni en chair kata en jatelo mar komiti no ne od bura no koro to kawo thuolo makende mar chunge ka seche go nonro matut pod dhi nyime. Ma en wach ma bende koro to nyuolo paro mopogore opogore kuom jopiny ka wano kanyo ka jopiny kowuok e gwenge mag Bungoma to ahinya e kar chung od bura no ma Bumula ne jobago ng'anyo malich ka gikwedo godo paro makamano ka gito gitude gi weche go mag siasa, kendo giwacho ni koro to ichune mondo mi koro to oriwre koda ka jowetene e piny owacho mondo mi o support kata osir piny owacho ma pacho ka. Merie kaka ne oganda jopiny wuok oko kendo ne obago ng'anyo e gwenge go mag Bumula e kaunti ma Bungoma. Kwa majina naitwa Maria, ni mkazi wa Kabula, watu wa Bumula. Sisi aswa sana watu wa Bumula tumeumia kwa hii serikali ya Ruto. Juzi watu wa Kabula mmeona kijana wetu hapa chini saa 6 ametolewa. Watu wa Kabula mkanyamaza. Sasa Wamboka wetu ndio ameenda tu akauliza SGR mbona haitapita. Wamemwekea makosa mingi, mara ufisadi. Hawako wanaona ile ufisadi wakati Wamboka hakuwa ameuliza maneno na SGR. Mara hii hatutakubali Bumula kuchakuliwa na mtu yeyote. Ikuwe haje Wamboka amefanya sasa Bumula imejulikana Kenya mzima.
Si mtu mwenye anaenda tu anyamaza. Hatutaki kujua amefanya kazi hajafanya. Sisi tutasimama na Wamboka na haki yetu itapatikana kama watu wa Bumula. Hapa saa 6 sasa hivi nikiongea saa 6 kwa hospitali. Jamani yenye mfanya Bungoma hapa. Watu wa Kabula mnanyamaza na watu wa Bumula mnanyamaza. Mnashangilia watu wa Fort Kenya. Sisi tunaumia, so watu wa Kabula security ika hapa. Sisi kama vijana wa Kabula leo tumeamua tuandamane, watuambie makosa ingine yenye Wamboka alikuwa amefanya. Ni itu moja peke yake yenye wanasema ufisadi, mbona haikuonekana ile wakati. Hiyo ndio inafanya sisi tunaenda kwa barabara. Mago na jopiny mano wuok oko mar wuoyo malich mokalo ka gichung' koda ka jaod bura margi migosi Jack Wamboka mano jaod bura no mabumula kama bende koro to chunge koda ka od bura mamalo ochunge kaka jakom kata obedo suspended obedo suspended ochunge kaka jakom mano e committee no mar Public Investment Committee ma osebedo ka ochea kuom thuolo moko ka itude kora ka weche go mag mibadhi ma kaka wasoya kata kamano nonro matut por dhi nyime. Weche mamoko en ni mane en jaod bura no mar Rarieda migosi Rafael Tuju pod ywak malich mokalo ka owacho ni nitiere kaka ngimane koro to ok ni makare. Migosi Rafael Tuju pod wacho ni ngimane ok ni makare kendo wacho ni koro to en koda ka luoro ni nitiere kaka obedo targeted kendo wacho ni bende koro to luoro malich mokalo kendo ne okonyal endalo mane jomoko ne luwe owacho ni ne okonyal terore kende no wuone lweto bila omiyo nochune mondo mino pondi kaluore kanyo ni no muol. Walemo ne migosi Rafael Tuju mondo weche obi odhine makare. Walemo ne kanyo mondo mi weche obi odhine makare. Weche go koma donjo kata matuch en ni nitiere ndege moro kata ndege kala papla moro mabende koro to osebedo karingo kowuok na e county no eko ma Nairobi to Mandera ama Mandera to Nairobi nitiere kaka koro to ringo oko ma o crash. Mano kowuok e Mandera airstrip no ningo beno wuok lap ndeke mano ma Mandera airstrip kodhi Nairobi. Katika mani sechogo mano temo fuyo to nitiere kaka no lose balance kata lose control mandege no koro to gore i bungu kapara ka nitiere jomo hinyore ahinya kata kamano wadhi ng'eyo e seche mabiro mbele kanyo. En wach mabende koro kowuok sani ne otemo wuok lap ndeke no ma Mandera airstrip kochomo kanyo Nairobi kata kamano chali no lose balance maybe bad weather or whatever happened then ndege no lwar piny mana e bungu e gwenge ko mag Mandera mane bathe kanyo nyiso ne poko huyo mabor koro kolwar matek ahinya. So we hope nyaka sani poko bedo confirmed kan tinga mo hinyore ngamo wito ngimane whatever but mane we achiel kuom weche go koma bende donjo gi seche gi eki kendo mago gin gigo mabende koro to waluonu ka gi kacha kendo wakelo ni gi kaka gitimore. Ano kata kiko dong mana ngwen kende to romo kanyo sa auchiel mar odiochieng makela giko mar bedo kodi e chenro ni mar chuny wacha mana kokalo wang jowi mari mar Kala TV kama bende mae odwa ibedo kodwa pile ka pile kendo wayudore kodi mana kokalo mbui maro mar Facebook Kala TV live, mano mar Twitter Kala TV, mano mar YouTube Kala TV kinyalo subscribe bende YouTube bende mano mar X Kala TV. Kanya machopo kode giko mar bedo kodi chenro ni eki warom kendo chieng machielo kuom ng'uono mar Nyasaye. Nyinga en Brenda Genyo.